Ne janeno mar Lolwe Tv, agero ni iriyo maber kamoro amora ma intie, ma en Ngeso machielo, wan e studio kaendi e twak kaka pile chero niendi mar Ngima Mwandu. Kata kamano wang'e ni juma mane wantie niendi, kata tarik 1 kanyo endo, nye wadhialo odiochieng kute mag Ayaki, omiyo odiochieng ma kawuono ni wadhi go mbaka kotenore kod Ayaki. Luonga ni Ruth Ochungo, an kaendi kod jalony e weche go eko mag thieth, amiye thuolo mondo mi wach nyinge, kama owuoke gi gima otimo kaeto wadhi mbele gi twak machiegni kumoro amora. Erokamano ahinya, iluonga ni Phoebe Ongadi, atiyo Tumaini la Maisha Health Services wayudore Russia, Kisumu kacha, public health specialist kata jogo molony e puonjo oganda kaka weche meke health ma watimo kawuono. An bende a member of Young Women Campaign Against AIDS, magi joma mine ma puonjo oganda kuom kaka wanyalo dak gi HIV, kaka wanyalo geng'o HIV. Wantiere kacha Nairobi County, Kisumu County, Makueni to gi Homa Bay. Yeah. Wantiere kuonde ang'wen for now, wanyalo expand. Okay. Yeah. Mana ka luwore gi miya wacho ni un jogo mapuonjo ji kotenore koda kutegi mag Ayaki. Wang'e ni tarik 1 dwe niendi nye wadhialo odiochieng no endo mar Ayaki e piny mangima. Kaka wachako, thuon wach kata thor wach mane omi pek e higa ni nye en mano. Erokamano ahinya, thuon wach mar higa ni higa ka higa, World AIDS Day kata chieng ma kute meke Ayaki nigi thuon wachne. Koro thuon wach ni anyalo wacho gi Kisungu ni end AIDS, end inequality, and then end pandemic. Mafulo ni piny mangima dwani mondo koro wach mar Ayaki ni orum, kaso mondo ji obed maromre korka thieth gi korka dak e yore meke Ayaki. Kaso kendo dwani mondo pandemic kaka corona be otimre nade be orum. Koro en end adek go eko. Tieki mondo tieke. Koro wadong to idwa tieke nang'o. Yes. Wang'e ni wan joka nyanam, kata wan jo dho nagi, ahinya jok mawuok e yo nam Lolwe koni endi. Wasebedo gi kwan mamalo kotenore koda tuo niendi mar Ayaki. Koluwore gi sani kwan chalo nade? Erokamano, koluwore gi kwano manowuok 2019, pod wana namba 1, namba no wasekawe consistently mar thuolo mosegwarore. Koro county ma Nyanza ka idoni Homa Bay County pod atamalo 19%. Iluwo gi Kisumu County, kasto Siaya, kaeto Migori. Mafulo ni tuo mag Ayaki kaluwore gi kwano migo e Kenya kaendi pod ong'eny korwa koni. To waneno ni ang'o momiyo ng'eny kaluo wakoni. Nitiere mana gik manyalo bedo ni ok wanyalo siemo ni gimoro achiel emomiyo, lakini nitiere factors kata gigo maranyisi manyalo bedo. Mokwongo en kaka joluo kitwa gi timbewa. Ing'eyo maber ni Ruth, chike mang'eny kata kweche mang'eny e luo ka itieko kanye, itieko e bedroom. To samo tieko e bedroom no samoro itieko gi kaonge kinga. Kendo wang'eyo ni wan korka waluo koni jowa machuo kata nyithindwa ma yawuoyi ok dhi e nyangi. Wang'eyo ni chon nigolo lakwa mapiny mano roma. Koro wayudo ni counties maluo koni ok wadhi e nyangi ahinya, sani kore ka wapuonjo oganda mondo accept. Counties moko go yudo ka gin gidhi e nyangi. Koro best utafiti kasa science oseyudo ni tero nyithindo ma yawuoyi e nyangi ni duoko piny atamalo mar yudo kute makelo Ayaki. Kaeto moko be kaka teruok, kaka wife inheritance, kata ka ntiere chiliel moro to ikawe anyulano, samoro ikia gima nonego jaode. Gik moko kaka kendo mon mang'eny. Kato gima duong' kendo en nam. Akia ni bisenjo gimoro ni puki yier. Koro puki yier ofulo ni sama ang' rech oa e nam cha, gibiro gi joma chuo gi rech. Koro ka ang' bi e dho nam, to mondo iyud rech no, samoro iloke gi dendi. Koro sama ang' iloke gi dendi cha, unindoru ubede kamoro achiel ma ok utiyo gi kinga. Koro mondo iyud rech, ema wacho ni inequality, end inequality, mondo bedo ni gik moko ok romrego orum. Nikech Ayaki burden kata mzigo ne maduong' en ne miyo kata nyathi manyako. Ema ting'o mzigo maduong' mar Ayaki. Kaso mogik en poverty kata dhier. Koro nyathi manyako neno ka dongo koro nikech dhier ma dalagi, koro ng'ama older kata iluongo ni sponsor kata wa baba. Koro ineno ka koro nyise ni wadhi kama mondo ami gima kama. Kasi ing'eni nyithindo
nyithindo manyiri be tinde ok oluoro ayaki kaka giluoro ich. Koro afadhali gi prevent ich to gi prevent ayaki. Koro korwa Nyanza koni kwa wanyalo keto prevention e yorego. Ka yawuot wanyalo dhi timo nyangi, ka wanyalo accept mondo wati gi condoms, ka wanyalo keto mila wa moko be kende. Waket tenge matin. Kendo ka wanyalo yie ni ayaki ni nitiere to be ok en chira be ok en juok. Wanyalo duoko piny kwano mwawacho ni siki wache Nyanza gi. Ruth. Awinjo ka chokanyo ni iluongo nying nyathi manyako ni nyithindo manyiri ema tuoni thoro mako koso burden thoro mako gi oyud kamano thoro nyithindo manyiri kata joma mine yudo ka burden mar HIV sani kwano ma 2019 ofulo ni joma chuo ni kode 3.1% manyiso ni e chuo 100 adek ibodu ni nigi tuo mar ayaki. To joma mine nigi around 6.1%. Manyiso ni e mine 100 auchiel iyudo. Koro no ka mine namba gi ni malo moloyo mar chuo. Ang'o momiyo? Nikech gik mopogore mana kaka society wasebedo brought up. Iyudo ka ng'ama miyo mondo o negotiate condom kata mondo wach ni nyaka itigi condom bedo mapiny. Kaso joma nyiri bende most of the times iyudo ni kata chieng' mokwongo monyisi ni manoriwore gi ng'ato nen forced kata nochune ineno. Kaso poverty mano wawacho ka. Koro factors mang'eny miyo ng'ama miyo bedo at disadvantage bedo gi moloyo joma chuo. Then joma miyo be ok yot mondo oyud somo, oyud tije, oyud kata mana kaka ginyalo konyore yor meke ohala kata mwandu. Yudo ka joma chuo ni mbele wa matin. Kaso be kaka nochuewa anatomy marwa ineno ka kar nyuol mar miyo cha en oduong' moloyo mar dichuo. Koro manyiso ni kaka ayaki nyalo donjo kuom miyo bedo maduong' moloyo kaka ayaki nyalo donjo kuom ng'ama dichuo. Kaka jalony weche go kuma gi thieth kendo in achiel kuom jogo indo mabobedo manti mayudore od thieth ma Russia Jara Mugingo Dinga. Inyalo wacho ni gino okenge mage uneno kata ka sirikal osekawo mar duoko tuoni endi chien. Erokamano Nyaruth, sirikal osetiyo matek ahinya. Ka inyalo paro 1999 ka koro President Moi nowacho ni ayaki ni koro national disaster. Manyiso ni koro en gima koro nyaka piny. Erokamano en midhiero mokwako piny. Koro ndalono ka wang'iyo kaka HIV osebedo kodok piny. Mana ni group mosebedo kodhi malen mana mar joma tindo between 15 nyaka 24. To grube go te to grube modong te osedhi kotimore na odhi piny. Mokwongo sirikal osekelo gimoro ni PMTCT kata prevention of mother to child transmission. Kendo sani giwacho ni gidwa ni mondo bed elimination of mother to child transmission. Mano fulo nang'o ni sama miyo osegamo remo kata omako ich. Ka ng'idhi osiptal to nyaka pimi ka in gi kute meke ayaki. Koyud ka ionge go to jok motwak kata dhi puonji kaka inyalo bedo maonge go nyaka inyuol kata nyaka bang' nyuol. To koyudi ka in go to sano itimoni counseling kata hocho mondo ichak yath immediately. Koro yadhno ichake kata ka kingani kata CD4 ber kata CD4 rach. Ichake mondo igeng' nyathi midhi nyuoloni kik bed gi kute meke ayaki. Nikech kute meke ayaki nyalo yudo nyathi sama miyo ting'ech cha, seche ma miyo dhi nyuole kata seche ma ang' odhoth. Mano gima sirikal osekelo. Kendo sani endo kel education meke HIV e skunde mondo awareness obedi. Yudo ka odonje nyaka curriculum through ministry mar education kata lony meke puonj mantiere piny ka. Koro ineno ka oganda mang'eny ipuonjo. Kaeto mogik gi partnerships ARVs sani iyudo e osiptende meke sirikal, osiptende ma wantiere kendo iyudo gi nono. Mano ka dine ni sirikal ok otimo di koro onge. Koro iyudo ka ARVs gi oseyudo ni konyo mang'eny kabisa nikech ka imuonyo ARVs maber to idhi duoko kute ka piny. Sami duoko kute ka piny koro chances mari mondo imi ji mang'eny bende dok piny. Gik machal kamago sirikal osetiyo ahinya mondo percentage mane wan godo 10 point something 1999 nyako bi makoro sani en 4.9 mane neno ka koro osedok piny miloyo miwuoro nikech interventions ma sirikal oketo goeko. Ang'e ni wich kuot kata mana stigma to gi akwede ma samoro joma ng'ama nitiere gi kute mag ayaki nyalo bedo godo samoro nyalo miyo ng'ato kata muonyo yath, ng'ato kata mana dhi osiptal. Rano mondo weng'i kamera ni endi iwuona gi jogo kaka jalony. Nyisgi ber
mar kawo okang' mapiyo piyo ka dipo ni isefwenyo ni intiere koda kutego eko mag ayaki. Erokamano ahinya ne jawinjo marwa kawuono, kaka Ruth osewachono. Iyudo ka theme manowacho mar this year nowacho ni tuo mar ayaki ni inyal tieke. Tinyal mana tieke ka jogo ma already nigi ayaki ok osambaza kata ok olande ne jomoko. To sani endi tuo mar ayaki ok chal ka chon. Chon ema ne AIDS nitie. Ofulo ni AIDS ni en koro ka koro kute makelo ayaki ka osedonjo e del ma koro tuoche moko nitiere ma koro del ok nyal. Sani gi HIV to gi ARVs mokel to gi yedhe be mokel mondo ogeng' magonjwa tegemezi kata tuoche mabiro nikech kinga mar del odok piny nitie. Nitiere yedhe mageng'o TB, nitiere yedhe mageng'o bende mondo kik yud tuoche moko kata mondo dendi obed manyalo gore gi tuoni. Koro kiyika wakwayo jawinjo marwa ng'ano ma chunye oselor kata ose give up, kawa chir kendo bia e facility mora mora mar sirikal kata mana osiptal machiegni kodi mondo chak ni yath. ARVs konyo ngima kendo ARVs miyo idak ndalo mang'eny kendo idak ngima maber mana ka jogo bende maonge gi kute meke ayaki. Make kanyo Phoebe, mano nyadendi Phoebe, iwacho winjo kolero kanyo maber ni kadipo ni isegamo kutego eko ka wuoth kachiel mondo mi imany thieth e od thieth moro amora. We wayud yueyo matin kod kama to wadhi ng'iyo ni to jogo kata age group ma siko gamo tuoni endi ang'o momiyo to ere kaka inyalo konyogi. Ikaw yueyo matin kod kama to wadhi mbele kik idhi mabor. Machiegni kendo janeno mar Lolwe TV tok yudo yueyo machal kamano koro dhi mbele gi twak kaendi kendo kuma ne wawego ema wachake godo. Luonga ni Ruth Ochungo, wan kaendi kod jalony e wechego eko mag thieth nyadendi Phoebe Ongadi. Ne waweyo ni kod wadwa ng'iyo ni waseyudo ni chakre higa 15 nyaka 24 kanye mathoth gitemo gamo kutegi eki mag ayaki. Ang'o momiyo ma bede? Erokamano ahinya. Ineno ka higano gin higa ma very active. Higa 15 nyaka 24. Koro mae maluongo ni viongozi wa kesho. Emomiyo nyaka wa focus negi mondo wawuo kodgi maber. Koro kane statistics manowuok 2019 kaki wache no noyudi ni group ni kende mane atamalo ne odhi malo. Koro mokwongo nitiere information gap. Mafulo ni poko puonjo information gap ofulo ni gionge gi information maber. Yudo ka nyako kata kijana wacho ni en oluoro mana ich. Exactly, puonjruok maber motenore weche meke ayaki. Giwacho ni gin ich kende ma gitimore nade giluoro. Koro wacho igoro ka nyathi ma nyako dhi kawo injection mar family planning kata kawo yedhe meke kombo nyuol to wiye wil ni samang'o okombo nyuol no to nyalo yudo kendo tuoche moko mege ayaki kata tuoche moko meke zina. Mar ariyo bende wayudo ka group ni endi ng'eny gi donje alcohol kata drug abuse. Koro sama kise madho kong'o kata isetiyo gi drugs ka ng'eni koro pachi ok ti maber. Koro gi involve themselves in gik moko kaka nindo gi ji mang'eny kata nindo maonge gi protection kata maonge gi condom. Kendo boyudo ni poverty mane wawacho cha yudo ka poverty nitiere koro yudo ka nyiri mang'eny matindo donje weche meke sponsors kata donje weche meke wababa kata mpango wa kando and all that. Koro promiscuity no kata bedo gi johera mang'eny magiriwore go ma ok oti gi protection. Kaso nitiere bende mwaluongo ni key population kata mana oganda ma sirikal osekawo ni maendi koro oganda monego ng'i matut e yore meke lando tuo mar ayaki. Magi gin commercial sex workers kata jogo ma uso dendgi mondo oyud pesa, gin jogo machuore sindan kata injection drug users, kendo gin tiere jogo ma chuo manindo gi chuo wetegi. Koro kendo yudo ka koro joma tindo donje group ni ka gidonje key population bende giyudo atamalo mar yudo tuoni. Kaso kendo mogik bende wayudo ni ignorance mane wacho cha bedo ni onge ng'eyo malong'o to gi peer pressure. In a university kacha to every Friday kata ijuma ka ijuma osiepeni kawo gi mtokni madongo dongo. Koro imbido ni mondo itim mano mondo idag ngima maber. To kiani samidhino ng'amidhi godo no en gi familia ne, en gi osiepene, en gi mipango. Koro expose yourself mondo tuoni odonj mang'eny. Koro mago some factors mamiyo igani endi. To berne ni koro factors mawacho go nitiere be solution.
kata koro kaka inyal geng'e. Koro ipuonjo joma tindo kaka inyalo tiyo gi condom kata iluongo nang'o raboyunga koso raboyunga samora amora magin gi ng'ato maonge magin gi achiel gi ng'ato, kendo ipuonjo gi miyo gi information kaka HIV donje del ng'ato, kaka inyal geng'e, kaka koyudi kode kaka inyalo muonyo yath kendo kaka inyalo dak e ngima maber aming'a kata koponi oyudi gi kute meke ayaki kaka ng'ama tin kata a young person. Wang'e ni geng'o ber ga loyo ga thiedho, joduo nogo ga ngero. Nitie joma pod onge gi kute mag ayaki, nitie joma osegame. Jogo mapok oyude, ere yore onego bed ni waparore gi apara kinde ka kinde nikech iwacho ni giparne giuru kata ging'eyo. Waparne gi anena to gin yore mage monego bed kata okenge mage monego bed ni gikawo. Erokamano kik giyud ayaki. Kwano mane wacho ni sani 1.6 million kata milion 1.6 mar jo Kenya nigi ayaki to gikia. Mafulo ni pok gidhi mondo tim nade mondo pimgi. Koro yo achiel mwanyalo geng'o godo kata matimo godo prevention en ni mondo ji odhi ing'e pim mari kata chal mari. Koro sani nitiere VCT centers ng'eny kendo osiptende meke sirikal bende ng'eny mapimo ayaki. Kata mana self testing be sani kidhi e chemist nitiere self testing minyalo dhi pimori iwuon. Koro mokwongo information nyaka ji ong'e kaka iyude, kaka inyal geng'e, kaka inyalo bedo maonge kode kata ka in kode kaka inyalo dak kamano mang'eny. Prevention mana ariyo masani oyud ka kendo atamalo mare kata ber mare ni malo en prevention kitiyo gi yath kata ARVs. Jogo man gi ayaki oseyudo ni komuonyo ARVs maber e kinde mowinjore kendo e saa mowinjore. Ka omuonyo maber to makali kata virusi ka dok piny e remo, gima waluongo ni undetectable. To kendo kinga mar del dok malo. Sama makali mar virusi dok piny, oseyudo ni jogi mondo giland tuo ni bedo matin kabisa. Koro mano is another way ma oyudo ni ka gimuonyo yath maber. Koro idwaro ni sani ng'ata moyud gi virusi ka daktari oseyudo ka ikori ti iketi e yedhe go for life. Tinde ok riti ni mondo kinga ni obed odhi piny. Kata kinga ni malo iket ng'eto oseyudo ni ARVs kata yedhe meke kute meke ayaki komuony maber. Kendo sani nitiere moro be miluongo ni PEP ofulo ni post exposure prophylaxis. Kata ni yath ma imuonyo en ARV mimi imuonyo kopo ni accident moro yudi kata maybe rape, cases meke rape kata cases moko ma idonje riwruok gi ng'ato mane ok ing'eyo kata ochuni to koro idwani mondo igeng' tuocha. Embe en ARVs imuonye for around 28 days. Chalo emergency contraceptive pill, ang'eno ji mang'eny ong'e mano. Kendo nitiere PrEP, pre-exposure prophylaxis. Maendi imuonyo ka embe en yath en tablet achiel kende. Embe imuonye gi jogo mantiere high risk kata jogo mantiere achiel gi jok man gi HIV. Koro ka ing'e ni onge gi HIV to jaherani kata ng'ama ongo de achiel ni kode inyal mi PrEP no. PrEP no be prevent. Embe oseyudo no prevent. Kendo to ber koti kode gi other means. Koro maybe condom itiyo godo ka itiyo gi PrEP. Ng'ama ungodo cha be ensure ni omuonyo yath meke maduoko makali piny. Koro PrEP ni be oseyudo ni prevent. Moro be nitiere ni condom ma wang'eyo pile. Over 90 pod en kaka nwawachecha 99.9% ogeng'o yudo tuo mar ayaki ka ng'ato odhi achiel gi ng'ano mantiere gi tuo mar ayaki. Kaso mogik bende nitiere mabiro ni vaginal ring en dapirivin en ben yath mar ARVs. Vaginal ring ni itiyo kode gi joma nyiri kata joma mine mantiere high risk mane wawacho ka maybe a young person kata ng'ama miyo kata jok ma uso dendgi mar mondo yud pesa kata jogo machore sindan mago eko ginyalo tiyo gi vaginal ring ni en ogeng'o mondo virusi kik donj e yo mar riwruok achiel. Koro irwake ndalo 28 kata 1 month. After ndalo 28 kata 1 month idhi chaki gole keto moro. Koro en ogolo yath mos e vaginal ring e vagina kata mana e kar nyako kata mondo ka oriwore gosiepne to kik otimore nade ayaki chakik donj mondo odonje dende. Koro mago are some of the prevention kata yore ma koro oseketi ma osedimbore ma nitie ka iwuoth idhi kamoro amora nitie. Kendo be mogik nitiere
gimoro ni screening kata manyo tuoche moko. Koseyudi gi ayaki to sani nitiere manyo tuoche moko kaka joma mine mantiere higa 15 nyaka 49 imanyo cervical cancer nikech oseyudi ni kansa mar joma mine kata kansa mar kar dak mar nyuol ni malo ne joga mine mantiere gi HIV. Kendo itimo ni imanyo STDs kata sexually transmitted diseases bende koyud kuomi to ithiedhi chon. Koro mago some of the preventions kata yore moseketi mondo ogeng' tuo mar ayaki. Onje kiwuoyo kanyo miluongo vaginal ring. Bende en gima osechopo Kenya kaka osepod en mana pinje maoko to ka dipo osechopo yudore kanyo. Erokamano ahinya. Vaginal ring osechopo Kenya ka ema ni koro pod itiyo kode as studies okete population ma high risk goeko. To kidhi facility mora mora mar sirikal idhi yude. En ring moro mana matin, oluorore matin kamaendi to oketore mayot nikech olose gi silicone. Kendo sama ang' osekete ng'ama miyo kata ng'ama nyako osekete ok odhi winjo gimora mora. Koro en ogolo ARVs o en yath. Ogolo gima mana wacho ni dapirivincha. Ogole mos mondo sama ang' virusi cha odonjo gi ng'ama dichuo ma gidhi godo kanyakla to ok chope remo, ok chope dend nyako ni eri kata ng'ama miyo. Koro en gima nitiere ema ni pok owachi ahinya nikech pod itimo kode study. To ka idware to facility mora mora mar sirikal inyalo yude. Yude nono koso nitiere omenda moko ma be ikwanyego. Ikwanyego omenda matin. Ok mang'eny. Chalo mana bei mar condom. Pok okete mondo bed available. Ng'eni condom sani nitiere oganda mang'eny nyalo yude. Lakini mar vaginal ring no to pod itiyo kode nyanye puonjruok jok ma itimo negi study kata mitimo negi rameny kasto bende ka idware to inyalo yude nengo maber. Wach mar sindan mar geng'o ayaki ang'eni en gima osebedo kiwacho kendo itimo ne nonro. Nonro mar sigi kanye kaka unjolony samo unyalo bedo gi ng'eyo moingowa. Erokamano. Wach mar sindan kaka wawuoyo sani kawuono nitiere pinje ma oselony ma nikode already. To ok ni ogeng'o en koro ARVs. To en ARVs ma koro ichwoyo. Wan wamuonyo ARVs. Koro pod itimo ne nonro mang'eny pok ochopo Kenya waka. Lakini ka utafiti kaka jolony wang'eyo ni nitiere pinje moko mani kode. Koro ka mondo chopi nyaka bed Kenya nyaka luga guidelines. Nyaka odhi through National AIDS Control Council mo bed past makoro ochope level makoro osiptende kata oganda yude. To en gima nitie to pok ochopo. Maybe Ruth odhi chopo machiegni mbele kae. Koro itemo wacho ni sindan pok ochopo to ring to osechopo. Ring cha to osechopo entie. Dapirifin vaginal ring osechopo. Entiere te ena okonyo joma mine. Ne owacho ni inequality nikech joma mine mondo gi negotiate for condom kata mondo rabo yunga kelo romruok e kind oganda mondo koro gimbe koro kata ka ng'ama dichuo cha ang' otamore ni an ok arwak condom to yudo ka in isetimore nade iseikori gi isejipanga gi ring cha koro nyalo percentage mare mani piny kipimo gi condom percentage ne ni malo moloyo mar ring ni. Koro ber ka itiyo kode kiriwo gi methods moko to nitiere percentage matin ma okonyo. Yote ni percentage mare ni piny e yo mane? Wach condom geng'o HIV percentage kata atamalo 99.9%. To mind yudo ni less than 40%, around 40 to 50%. To nyaka iti kode gi yore mamoko. Nyaka iti kode kiriwo gi yore mamoko. Okay. Ano kasa ningono wange kaindi kata kamano twakre pod yotwere wan kaindi mondo wejo kanya na moyud puonj kokadho e odiochieng' ni endi ma Dhialo Ayaki e piny mangima. Wach ni mogik modangi wegi godo nikech aneno ka sa dekoro marach. Erokamano. Awacho ni sani endi piny mangima wacho ni mondo ayaki ni nyalo rumo. To nyalo mana rumo ka jowa ma already ni kode ok osambazae. Koro nyalore wadwaro ni mondo kata jok matho kata jok mawewa nikech ayaki namba odog piny, jok mayudo ayaki manyien bende odog piny, kasto discrimination gi stigma. Ka iwinjo ka nyawadu moro nigi ayaki kata odak gi ayaki to kete machiegni mondo ijiwe omuony yath, ijiwe mondo odhi osiptal, ijiwe mondo bed mokwe ochiem maber. Nikech ka ngi discriminate kata ka ngi kete tenge to idhi contribute kata idhi medo mondo namba ma wacho gi odhi malo mang'eny. Koro mogik en ni ARVs
konyo ngima, kendo ARVs miyo idak mang'eny. Ka oyudi gi ayaki ok en mwisho, ok en mogik, pod inyalo dak maber ka imuonyo yath maber kendo iketo familia ni e yo maber. Erokamano nyadendi Phoebe Ongadi. Ikanyono janeno mar Lolwe TV, mae makela giko machielo ni odiochieng' ma kawuono, ageno ni wapuonjore ka jokanyanam. Watudre kendo ngeso manyien e seche machal kod magi. Luonga ni Ruth Ochungo.